Riwruok matayo tuke mag adhula e pinje Afrika CAF obago puonj moyiedhi ne jokudh firimbi mabiro tayo tuke mag AFCON e piny mar Morocco. Kaluwore gi telo mar CAF, jokudh firimbi duto moyier nyaka yud tiegruok mowinjore mar miyo okang' moro amora ma gikawo e kinde mag tukego bedo mano ma ji duto nyalo yiego. Jokudh firimbi ma Kenya Peter Waweru ma en achiel kuom jok ma yudo puonj ma kamano onyiso moro mare kowacho ni puonj ma kamano dhi medo dongogi e tijgi mar kudho firimbi, kowacho bende ni gik ma ipuonjogi thoth moloyo mana kudho firimbi kende. Bende opuonjgi kaka ibiro ti kod masinde mag VAR e kinde tukego. Yeah, the preparation we have had for AFCON now has been more focused on modern refereeing. So we have been training in the modern way. So we have been training integrated with players in the field. I, as a decision, make a decision, and then the VR protocol follows. So I feel, as a referee, that it has really developed me in my decision-making first in the field, to understand the modern terms in the trends in the football, and also my decision being acceptable to everyone. And also on player management. Very important, how to manage different players, because we are going to be playing with professional players.